Ahinya Okinda Ojiuka in korka kori ka wang'iyo weche ma otudore koda nek mano mar Okela Kyalo Mbobu. Nyaka sani koro familia mare nitiere kod geno ni gibo bedo ka giyudo ratiro. Penjo en ni ratiro ma kamano bende gibo yudo mapiyo kendo mar yango ni achich mane oor mar mondo mi otim nek ma kamano bende omaki kendo kawne okang' mager kaluwore kod chik. Yes, Sharon, Joyce, kapok awuoyo mang'eny kuom weche Matthew Kyalo Mbobu ni, to yien aor mos kod kuyo ne oganda mare. Nikech ing'e ni ng'ama owito dhano, mano ng'ama owito the entire jamii. Wakili Kyalo ne en ng'at manong'ere kabisa e yor tich mare. Ne en achiel kuom lawyers mane inyalo bedogo gi yie kata confidence kokawo kes mari. To kapok wang'iyo yuto mare kaka ne anyuola mare kata nwang'o hakia mare ne anyuola mare, to nyaka wang'i ni to ang'o manyalo samoro kelo tho mar Kyalo. Nikech kwanang'iyo kes mane en go, ne en kes mar corruption. To ka nwang'iyo client mare, ne en Captain Kungu Mugai, Uhuru Kenyatta's cousin. To ne en kes manochakore from 1989, right? Koro ema wanyalo penjo ni to ere ng'ama ne dwa benefit kuom tho mar Kyalo? To ere ng'ama ne dware mondo otho? To ere ng'at mane dware mawacho adieri e wachni? To end game en ang'owa? Kwaseng'e mago, to wabiro ng'eyo ni kopo ni samoro thoni samoro sirikal nyalo bedo e lwete, kata jo maundu moko, kata mana lwenjgi moro mar jo wakinde ema ntiere. Gigi kwa analyze biro determine gima thoni nowuok. Mar ariyo, Joyce, nyaka koro sirikal bed ket ne jopiny mabed gi confidence nikech tho osebedo nyicho waneno ka Mheshimiwa Ong'ondo Were nyicho dho dweche moko mokalo chien kanyo. Wach waneno mana koruchore oruchore ma jok ma nyicho ter e court ka kaka court osegik gi wachno pod ji ok ong'eyo. The family of Ong'ondo Were back home pod girito hakia margi nikech Ong'ondo as a leader ne nitie joma ng'eny mano depend kuome. There were so many people mane were beneficiary kuom leadership mar Ong'ondo Were. To kopo ni wanya bedo gi regime kata wanya bedo gi piny ma dhano nyalo tho athoya to wachno rumo aruma kamano, tiende ni ok wanyal bedo maber. Tiende ni nyaka wa condemn gik matimore gi. Yes. Karwaki e twak.